Manak manya kwa Ramogi juanga neno kanyo oseromo sa adek gi dakika 4 mar okinyi makawuono. Kaka pile koseromo sa adek nyaka sa abich mar onyango wani kidieny mar mbaka oromo. Chenro mogoye mbaka watudre kodi kintiere gweng kanyo, watudre gi reporters magwa. Chal mar fwambo bende wami mar mondo mi ibed gi ng'eyo gik matimore e aluora mari. Bende parni chenro mar mbaka oromo bende wan gi twak mar mbaka oromo. Katika mano okinyi makawuono an ka mar keloni chal mar fwambo mar mondo mi ibed gi ng'eyo ni en ang'o ma bende reporters magwa dhi luwo e gwenge mopogore opogore. Koka mano kiny makawuono wewa ni mi gwenge nitiere gi ang'o. Wachako gi county ma Siaya kama bende duol mochung' ne weche mag yiero pacho kata kiero IEBC romo gi jochunga e county ma Siaya odiochieng' makawuono mar neno ni chenro mar campaign ma bende dhi nyime kor gwenge mopogore opogore pacho kai otim nyime e yo makare mano e nyim yiero maduong' mabiro. Wagene piny Kenya odiochieng' makawuono wadong' mana gi ndalo 61 kende to wadhi e yiero maduong' mabiro. Kiny makawuono koro e Siaya mano county ma Siaya IEBC biro romo kod jochunga makamano. Kopogre county ma Siaya odhi county ma Mombasa mano county 001 kama bende romo makelo kanyakla jogo manie sekta mar wuoth bende dhi nyime odiochieng' makawuono e county ma Mombasa. Ka bende romo makamano gidhi twak e wi chenro mag temo gayo masiche mag apaya to chutho e kindeni ma oganda mathoth wito ngimagi e masira mag apaya. Wantiere gi reporter marwa e county ma Mombasa mung'ere gi nying mar George Aoko obiro bedo koluonwa wach makama okinyi makawuono. Kopogre county ma Mombasa wadhi county machielo mano county ma Homa Bay kama bende okinyi makawuono nyasi mar pidho yiende itimo e kar twech ma Homa Bay odiochieng' makawuono. Chenro makama nyaka Ramogi juanga itayo gi duol mar NEMA ma en duol mochung' ne weche mago mag environment ma bende ong'ere kaka NEMA. Odiochieng' makawuono ka giriwore kod duonde mamoko motudore kodgi odiochieng' makawuono gibiro pidho yiende. Koka mano wantiere gi reporter marwa Ali Abich e county ma Homa Bay ma bende okinyi makawuono oluwo wach makama. Wadhi tudre gi Ali Abich sani mar mondo mi onyiswa wach makamano. Ali Abich kinyalo mna winjo yo makare musimi misawa county ma Homa Bay ochio nade to wach mar pidho yiende county ma Homa Bay ni chal nade. Pero kamano kabisa winji makare Homa Bay county ma Homa Bay ochio makare okinyi makawuono mane ochio ka kod chira neno ka sani koro piny yaore kendo neno ka chenro mag tich jodak ma Homa Bay kaendi dhigo nyime kaka owinjore county kaendi. Mane kaka iwacho no endo Homa Bay county en achiel kuom counties go ma osebedo chir kabisa chenro mag pidho yien ka chik mar Kenya dwaro ni mondo ochopi 10% mag bunge to Homa Bay ka pod chien gi 2.7%. En gino endo ma migepe ma ochung' rito alwora osebedo ka dhigo nyime komakore kod migepe moko mag piny owacho kod mago mag ji giwegi mar neno ni ojew pith mar yien e kaunti ma Homa Bay kaendi kendo bende konyo rito alwora ma ok osebedo ka ni makare e gwenge ma Homa Bay kaendi. Omiyo chakre Jumapil mokalo nyaka sani migepe mopogore moko mag piny owacho kod bende migepe mag piny owacho kamoting'o migawo mar NEMA kata duol ma ochung' rito alwora e pacho kaendi osebedo ka timo chenro mopogore opogore mag pidho yien mar bende konyo e bero alwora ma Homa Bay kaendi. Kaka wuono to chenro makamano dhi ayanga e kar twech ma Homa Bay kaendi kama duol mar NEMA komakore gi kar twech ma Homa Bay kod migepe mamoko mag piny owacho ma bende osebedo ka ng'iyo weche mag rito alwora e kaunti ma Homa Bay kaendi obiro kanyakla mar dhi nyime kod chenro mar pith mar yien kod bende rito alwora e kar twech ma Homa Bay kaendi kendo en chenro ma dhi chakore kar saa 4:30 mar okinyi kaendi. En gino endo ma sani koro wadhi nyime kod luwo kendo wabiro keto e lela ne joneno mag Ramogi TV kochopo weche manyien mabiro mbele kanyo mondo ne to gin ote mane madhi wuok e chenro ma koro dhi nyime kar twech ma Homa Bay kaendi okinyi makawuono niendi. Erokamano ahinya Ali Abich winji e yo makare. Nyaka Ramogi juanga mano na reporter marwa Ali Abich chiwo ni ler kaluwore gi wach mabende oluwo kiny makawuono mano nyasi mar pidho yiende mabende itimo e kar twech ma Homa Bay kata kiero Homa Bay GK Prisons. Chenro mabende itayo gi duola mochung' ne weche
mag aluora mano kiero NEMA. Kopogore kaunti ma Homa Bay wachwalo nyaka kaunti ma Kisumu, kama bende sirikand kaunti ma Kisumu odiochieng' manyoro ne gibedo gi romo gi weg matatu ka nyaka sani nitiere lokruok ma koni kod kocha ne matatu mantiere kaunti ma Kisumu kaluwore gi kuonde ma bende gibiro bedo ka giyienge nyamburko. Ler ma kama wadwa tudre gi reporter marwa e kaunti ma Kisumu, mano Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo dhi tudre godo e yor ong'we yamo. Millicent, kinyalo mana winjo yo makare, amosi ni misawa, kaunti ma Kisumu ochiew nade to wach mar matatu ma bende osebedo ka kelo ng'ikruok ma koni kod kocha kaluwore gi kuonde mag giyienge nyamburko to chal nade? Pero kamano Sharon, Kisumu kaendi wachiew maber, en mana ni odiochieng' ma kawuono kinyi ne wan gi koth mar adek ma bende ne ochwe otieno mzima kaluwore kod weche mag matatu ma bende osekelo ng'ukruok kod rochruok e ohand jonyamburko mar matatu. Wayudo ni minista mar kaunti ma Kisumu Manabela Wanga ne otimo romo kod jokanyo mag jomatatu ma bende ne giloko route kata kuonde ma bende gechego eko ibiro bed ka ichung'e chakre tarik 6 dwe mar 6 mano juma ni eri, kuma bende ne giwacho ni chakre tarigno endi geche duto mane chung' kata ne goyo kona e akek ma Kisumu Boys giduto nogolgi kanyo motergi akek ma Patel Flat mano alwora mar Gumbi machiegni kod petrol station ma Wells, kendo nitie ma bende biro luorore ka giluoro tok Jumia Mall ma ong'ere kata manie tok United Mall. Machielo bende ibiro dhi Uhuru Business Park mane yo mantiere Juakali ma bende mano en street ma bende en odwa bedo oko matin king'ado gi Odinga Street kichomo yo Taifa Park. Bende chik nogol ni geche ma bende ting'o ji jowuoth mago geche ma ok mag ji giwegi matatu gieke mating'o jowuoth kod nyithi sikul oyienegi mana donjo e town gokinyi saa 2 ka gibolo nyithi sikul. Ma bende wach mwadwaro luwo machiegni en ni bende oyienegi dok seche ma nyithindo gi osewuok e skul godhiambo mondo mi gidog gikawgi e chuny town mong'ere kaka CBD kuma ne gilorogie gokinyi cha koso wachni to dhi chopo nade. Magi weche pod wang'iyo machiegni nikech lokruok no okel mondo mi ogeng' rochruok gi ng'anyo mamuol bende manyocha oneno mane jomatatu ong'anyo godo ni koro ok gibi tiyo ka ok ong'iyo ma inyalo winjgo ywakgi mondo mi odwokgi kamoro achiel oketgi kae mabo bedo kata bus park mar jomatatu gi geche mopogore opogore ma bende go ohala mar ting'o jowuoth kod ting'o mopogore opogore. Magi weche mwang'iyo ka bende wayudo ni nitiere bende park ma idendo ni Taifa, kendo gechego eko bro wuok kono ka gidok bende ng'iyo ka bende jowuoth moko ginyalo kawo e mbele Taifa Park kanyo mondo mi wuoth onyal bedo e yo mayot. En wach ma bende ang' wabed gi twak kod meneja ma Kisumu County Manabela Wanga kod jokanyo mag matatu gwendi mondo wanon matut kendo waluw machiegni ni to gin chenro mage ma giketo kare mondo mi weche gieki odoge kare mondo mi rochruok ma ka gi kacha owe neno e ohand jomatatu, jowuoth bende owe bedo gi pek ka gimanyo ni kanye mowinjo aidh godo to kanye mowinjo alor godo. Nyithi sikul bende wayud ni to iterogi ka jogo ma ok idh geche skul kata buses mag skul matero nyithi sikul ma gin gitiyo gi geche mag matatu goeki. Konyruok mage ibiro migi chakre kobolgi kolorgi gokinyi ka gidonjo skul gi godhiambo ka giwuok gidok ot. Mane weche ma bende waluwo Kisumu kaendi mondo mi wang'e ni weche matatu go eko dhi chopo nade kotenore kod chik manyocha ogon kata loko weche mag ringo mag matatu kod kuonde ma gichung'e e boma niendi mar Kisumu. Ka ok kamano Sharon, kopogore gi mano to ang' wabed luwonu bende kaka weche ABC bende medo dhi nyime ka gipuodho jochung' ma bende laro lemo mopogore opogore e Kisumu County kaendi ka bende sani kaka nung'enyo nwadhi nyime kod weche mag puodho governors e Kisumu kaendi. Pod wadhi luwo ni to bende jok mochung' e kar od buche mopogore opogore Kisumu kaendi kod jok ma bende laro kombe mag alensi osepuodhi koso chalo nade. Ka ok kamano taduoko ni e studio.
Erokamano ahinya Millicent, kendo agoni erokamano kuom chiwo ler makare ne nyikwa Ramogi Ajwang' kaluwore gi chenro mag mantiere e kaunti ma Kisumu. Mana ka Millicent bende olero par ni odiochieng' ma kawuono bende reporters magwa duto te bende gibiro luwo weche moluorore gi weche mag yiero. Odiochieng' ma nyoro ne en odiochieng' mogik ma bende duol mochung' ne weche mag yiero e pacho ka IEBC na puodho jochung'. Bang' kano osepuodhi jochung', gin mage manopuodhi, gin mage manorema, mana pok opuodhi. Magi duto te reporters magwa biro luwonu odiochieng' ma kawuono. Kopogore gi weche mabende timore sirikande mag gwenge mopogore opogore, okinyi ma kawuono bende wadwaro neno ni gin weche mage machielo mabende timore e kor gwenge mopogore opogore e pacho ka. Kodoko korka campaigns, Kenya Kwanza tero campaigns mage kanye, Azimio tero mage kanye odiochieng' ma kawuono. Mana kaka ineno chal mar fwambo kotenore gi weche mag siasa. Odiochieng' ma kawuono gai mar ODM mabende jating' ndai e kweth mar Azimio la Umoja mano migosi Raila Amolo Odinga odhi tero kata nochako limbe mage e piny mar Amerika. Mano okang' ma kamano timre odiochieng' ma kawuono, ka bende igeno ni biro wuok e pacho ka odiochieng' ma kawuono kodhi timo limbe e piny mar Amerika. Nyakwa Ramogi Ajwang' bende kopogore gi mano, we wane ni en ang'o ma bende timore e weche mag siasa okinyi ma kawuono. Campaigns mag Kenya Kwanza bende odiochieng' ma kawuono chuo chieng'. Mineno ka ma en jalup jatend piny Kenya ma bende oting'o ndai ne kweth mar Kenya Kwanza, ka bende odiochieng' ma kawuono tero campaigns mag Kenya Kwanza mano e kaunti ma Wajir. Wantiere gi reporters magwa ma bende biro bedo kaluwo wach makamano. Kopogore gi Ruto bende jalup ne mano Rigathi Gachagua bende odiochieng' ma kawuono otero campaigns mag Kenya Kwanza e masawa mar piny Kenya. Wach makama bende wantiere gi reporters magwa ma bende nitiere gwenge mag masawa ma bende gibiro bedo ka giluonwa wach makama. Kopogore gi mano bende Mudavadi mano achiel kuom jodito mantiere kweth mar Kenya Kwanza bende odiochieng' ma kawuono Musalia Mudavadi tero campaigns mag Kenya Kwanza mago e counties mantiere imbo mar piny Kenya. Bende wach makamago wantiere gi reporters magwa ma bende biro bedo ka keloni achiel kachiel. Kopogore gi mano bende odiochieng' ma nyoro duol mar IEBC notieko chenro mar puodho jochung' mopogore opogore e nyim yiero ma bende piny Kenya timo chieng' tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Odiochieng' ma nyoro na gitieko chenro makamano kana gipuodho jochung' e lemo mag governors. Koro IEBC odiochieng' ma nyoro ma itipo ma bende neno senator e county ma Nairobi mano Johnson Sakaja ma bende odiochieng' ma nyoro koro no puodhe kaka jachung' ma bende dhi laro kom governor e county ma Nairobi. Sakaja tiyo kod otiko mar duond bura mar UDA, ka bende par ni bende en gi jalupne kanyo ma bende noyiero mong'ere kaka James Njoroge Mushiri. Kopogore gi mano bende Nyakwa Ramogi Ajwang' wach machielo ma bende nitiere chal mar fwambo ka en mar ma Irungu Kang'ata ma bende odiochieng' ma nyoro bende no puodhe mar dhi laro kom governor ma Murang'a kod otiko mar UDA. Odiochieng' ma nyoro koro giko odiochieng' ma nyoro koro jopiny no bedo gi ng'eyo jotelo ma bende koro nosepuodhi kanyakla gi Morem duto te odiochieng' ma kawuono bende reporters magwa dhi landoni ayanga. Kopogore gi mano nitiere wach mar Mutumba ma bende gisani koro okelo wach mar Mutumba en achiel kuom okenge ma bende ogai mar ODM Raila Amolo Odinga nong'iko e chenro mare mano manifesto ma bende nochiwo chieng' wuok tich mar jumani. Koro ler mopogore opogore kaluwore gi ohanda Mitumba. Nitiere jok ma koro osebedo ka goyo ogai mar ODM mano migosi Raila Amolo Odinga e mbui kaluwore gi wach ma bende nowacho mar Mitumba. Koka mano ma en Mitumba mineno kanyo bel mar Mitumba, to magi gin lewni manyien kaluwore gi manifesto mar ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Nowachanga ni manifesto mare gibiro neno ni gitimo lokruok makone kod kocha, ting'o malo kembe mosebedo kaloso lewni e pacho ka. Koko mano jo Mitumba bende gisani koro ywak ni dibed ni odwaro thicho oko ohand Mitumba. Okang' ma kama Raila Odinga nosebiro oko ma bende olose ka bende nolero ne oganda gima bende nowacho. Koka mano owach mar Mitumba ni podonjo kata mana e mbui Nyakwa Ramogi Ajwang', we wane ni oganda ma pacho ka wacho ang'o. Koka mano wach makamano adhi kelo ni e mbui mar Twitter gik ma bende jopiny lose
Kokamano weche matimre pinje maoko bende atiri nyaka e piny mar Kongo, nyakwa Ramogi Juang, kama bende nanitiere monj ma bende notim gi jomaundu e piny mar Kongo. Mano odiochieng' manyoro ka nyaka sani koro ji madirom 12 notho e monj makamano ma bende notim e ugwe mar piny Kongo kata mana kiero east of Congo. Group mag jomaundu ma bende ong'ere kaka Kodeko koro notimo monj makamano, ji madirom 12 bende gisani osetho, ji madirom 2 noyudo hinyruok makoni kod kocha. To monj ma Kongo ni bende biro ka bende wang'eni chieng' Jumapil monj maket kod ma bende notime piny mar Nigeria. Jomaundu nodhi e kanisa moro mantiere piny Nigeria mochako chodo ji gi magina. Koro en wach malich ahinya kendo nonro makoni kod kocha pod itimo mar fwenyo kata mna mako achije makamago. Bende pi weche matimre pinje maoko e piny mar Tanzania, ma en Harmonize, ong'ere gi nying mar Rajab Abdul Kahali. Harmonize ni ma jahera mare niluongo ni Kajala, kinde moko na gise chwanyre makoro ne ok gi winjre kata mna matin. Sani koro na gise duogo. Harmonize bende nwaneno kata mna kinde mosekalo ka in jahera mag weche mag bongo gi. Harmonize dino kanyo kana chiwo apology kata nochiwo mos kata mana nochiwo mos mare ne Kajala kaluwore gi gima notimone. Mos makamago noketo nyaka billboards, onyiewo ne Kajala nyaka mtokni, noketo nyaka tattoo e tiende, oketo pich Kajala. Sani koro gima donjo en ni Kajala ni sani ene jatelo kata mana jata chenro maduong' e Konde Gang. Konde Gang en music label mar Harmonize. Koro nowacho ni o trust Kajala mar bedo jata chenro maduong' Konde Gang. Mae kore wach matimore e piny mar Tanzania. Kopogore gi nyakwa Ramogi Juang, okinyi ma kawuono bende wabiro ng'eyo ni e mbui mar Twitter en ang'o matimore. Wach Mutumba mana nyisi nyakwa Ramogi Juang. Wach Mutumba ni emineno ka trend e mbui mar Twitter. Ineno ka nyaka sani en okinyi, en saa 3 mar okinyi, to tweets ma bende ji osebedo kata mna kalose wiye gin tweets madirom 50,000.6. Koro gin mana tweets mopogore migosi Raila Amolo Odinga bende koro nosewuok oko mar lero manifesto ma bende nochiwo ne jopiny e wi Mitumba. Trevor bende neno kanyo nalose wi manifesto gi economy mano TV mar Citizen kanyo bende neno. Koro kidonje mbui mari mar Twitter ibiro somo pach oganda matut. Jondiko mopogore ma bende ndiko kanyo kaluwore gi wach kata mna manifesto mar Raila Odinga e wi Mitumba. Kopogore gi mano bende nyakwa Ramogi Juang, Raila Amolo Odinga bende gisani koro obiro ne jotelo, ahinya jotelo mawuok e kweth mar Kenya Kwanza ma bende osebedo kaluwore gi ohand Mitumba, wach ma bende nowacho. Koro ma en mbui mar Raila Odinga mar Twitter. Ineno kanyo kidwa ng'e ni en mbui mare hie nitiere tik moro mineno kanyo moket kanyo. Koro ondiko kanyo niambie ni wale majamaa, the internet never forgets. We wawinjo ni William Ruto to nowacho ang'o e wi Mitumba. Ile mambo yote tunaagiza, mambo ya viti tunaagisha, nguo tunaagiza, viatu tunaagiza, tutasimamisha ndio hiyo nguo na viatu na all wood products iwe manufactured katika taifa letu la Kenya na vijana wa taifa letu la Kenya katika ile mpango ya kuzalisha mali tuweze kuondoa umaskini na tuajiri vijana wetu wote. Ninyi mnanielewa jameni? Ndio mambo ya manufacturing, ile mambo yote tunaagiza. Mano wach ma bende Ruto nowacho kanyo e wi Mitumba. Sani kore sayo ogwang' tisayo gweno, kore en wach moro matamre gi nono. Kore donje mbui mar Twitter bende mondi winj moko kuom pach jotelo mopogore ma bende koro naloso. William Ruto bende winjo kanyo ka bende wacho ohand mar Mitumba, ka bende wacho no nodwaro bero sekta makamano. Kopogore gi mano bende nitiere moro ma bende pod trend sani, My Dead People Clothing Challenge. Dibed ni lep Mtumba moroko gi gin mag jomotho. An mana kia idonje mbui mar Twitter kanyo isomo paro mopogore jomoroko lepgi mag Mitumba ma koro goyo picha. Kanya dende ni aneno kar law moroko wacho ni koti ni gi law mineno rwako kanyo wacho ni en siling 2,000. Koro nitiere weche mathoth matimbore e mbui odiochieng' ma kawuono. Ja Mitumba moro ma uso jeans bende neno kanyo Mitumba bai.
koso mitumba be. Koro weche makamagi donje mbui mar Twitter mar mondo mi som. Kopogore gi weche mag mitumba kanyakla gi My Dead People Clothing Challenge, bende mbui mar Okinyi makawuono bende nitiere gi trendings mang'eny. Gikomba bende aneno kanyo ka trend tweets mag sechopo 10.6. Gini chiro mag Gikomba ni bende meuse mitumba mathoth. Bende nitiere Azimio Manifesto launch pod trend kanyo. Gima moko idonjo mar mondo mi somo. Otile Brown bende aneno ka trend kanyo. No se achiel kuom jawer ni osebedo ka se kaluwore gi thumbe ma bende utugo. Mago duto te. Siling 2,000 moro bende aneno ka trend piny kanyo. Idonjo ing'iyo. Tino bende mar mitumba koso oyo. Mitumba bende siling 2,000 adier. Kaka manyako Ramogi Ajuang. Gi kanyo bende makelo e giko mar mbaka oromo. E giko mar chal mar fwambo e mbaka oromo. Kaka mano parni chenro mar mbaka oromo pod dhi nyime nyaka saa 5 mar onyango. Gi sane dhi mana kauyo matin bang'e nyawadwa Cleophas Oluoch duogo e twak mar mbaka oromo. Kik dhi mabor.